mano 2023 Dumara Rio. Banka anyo no ko digi pone da pensionable no migi mana contract mano medi. Aya minister mane tika nyina kumicha no o kitoma no kitokano gi jo gi PS ma public service de kitoma gano ni botime igamuka lo kata kwa dhi nganyo wach mari yesi was part of nganyo wach mo oket gi PNP ge to wangi dokla kanyo be kuro ministers man mokadho giteo so ka kitoma gano gi bitimo lich onge anya wach ni minister ma no kungone wach ni mo chalo omiyogi chalo solution en duale ngeje no kungo wach kano biro kapok no nge wach no wach ni within 3 weeks okay do jogi problem pensionable term both the UHC nurses clinical officers and doctors there to bango do realize ni yes okay do give these terms but get pesa mani chulo gi UHC contract pesa chulo gi pesa ma chulo gi opogore sane etin your budget man I think extra 3.8 billion get budget moment me chulo sane 4 billion so onyo ko to mo adi mana 8 billion ko mana wacho ni gi counties ni gibet move to counties then igemanien 2026 2027 okay budget gi makore kedo gi go PNP to council of governors watching no apana jogi chula national malo ginyaka PNP ko gatergi yisima nurses gi tebo watching apana already oterwa counties ko saloke choth ko mane dao kido mantie kasani. To lakteche mani kodi e KMPDU jomoko wacho ne gin ne giseyudo tich mongirore kata PNP no. Nti en adieri koso oyo to unote mang'o momiyo lakteche gi moko to be ukoneno ka ng'anyo kanyo.